Geuka, nitatendea huyo mama pesa. Wach wach nadagi dhier e nying Yesu. Sema nimekataa hiyo maskini. Wach nadagi dhier e nying Yesu. Sema nimekataa umasikini. Ndiko wacho ni ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Andiko inasema mtu anaweza toa mambo ya mali yake na inaongezeka, Ng'ato to kungo maluch. Na mwingine anaweka. Omera wan gi chwo makungo ma kata mana raunda ka ok oidh gari. Tuko na wanaume wanaweka, hata kwenda hapa raunda hawezi panda gari. Osiko mane raunda ka be kama idho ne gari, aneno ka be kama idho ne gari. Ok ng'at ka gima ang'ado ka to ka gikne ni dichwo bila no ong'iewo bando mar tan bob mar abora owuotho koto mundo bande bando no kowo nyaka ma ochopo raunda. Na huyo mwanaume anasema tu hapa raunda about ni karibu, ananunua mahindi ya 10, anatembea anasema ya kwamba hapo ni karibu. Jana na wabiro wuoyo kodi godhiambo. Nitaongea na huyo mwanaume jioni. Ah, wach ok jali janeno. Nilisema ya kwamba huyu ni mshuhuda. Sama nayalo injili komong Nilipohubiri injili Komongo, to dhako nowacho na yany oroma e kind nyiekna to ja payslip. Mama akasema ya kwamba nimechoshwa na matusi na mimi hulipwa. Dhier okia kata ja payslip. Umasikini haijui ya kwamba unalipwa. Apako Yesu. Nimesifu Bwana. Wene mitoka nokadhi. Wacheni mwenye hiyo gari apite. Apako Yesu jamatek. Nimeshukuru Bwana. Dhier okia kata ja payslip. Ya umasikini haijui hata kama wewe ulipwa. Dhako nosama ni tiyo ne Nyasaye mondo kapok oyalo injili maremo. Huyo mama wakati tu anatumikia Mungu kabla ya kuhubiri injili. Apako Yesu nyarombo. Nimeshukuru Bwana. Wene uru gari nokadhi piyo obiro mayo wach odhi odhi. Wacheni hiyo gari ipite, itaninyang'anya neno iende haraka. Haleluya. Haleluya. Sama ne tiyo ne Nyasaye. Wakati atumikia Mungu. Momiyo ndiko wacho ni joma chwoyo ka ywak noket kamor. Ndiposa maandiko inasema wanaopanda wakilia watafurahia. Kendo chiwo ma Nyasaye gore ne ng'ato. Tena matoleo ambayo Mungu anakupigania. Ne chiwo chiwo wuoyo chiwo nigi dhoge. Matoleo inaongea iko na midomo. Kendo ne pesa is not only just physical, money is spiritual. Tena ona ya kwamba pesa sio tu pesa, pesa ni kiroho. Sama ng'ato golo mwandune kasiro injili. Wakati mtu anatoa mali yake anasindikisha injili Directly the spirit is together with the kingdom of God. Moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, anashikamana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Dhakono nochiwore gi pi wang'e gi mwandune. Mama anayetoa na machozi na mali yake. Jali janeno dhakono nochiwore sama naluongo joma chung' gi injili nochiwore 5000 mogolo sano. Huyu ni mshuhuda, wakati watu walikuwa wanatoa, alitoa 5,000 na akatoa saa hiyo. Injili machielo manyocha aloso mogik ne giwinjo ka jalse dhakono timo neno. Injili ilitengeneza mwisho, walisikia mama akishuhudia. Iluongo ni japuonj Margaret. Naitwa mwalimu Margaret. Ndiyo bang' kosetiyo ne Nyasaye Baada yake kumtumikia Mungu, to ng'ama ne ok opar ng'ama ne ok opar na yule mtu ambaye hakufikiria Nyasach Elija mitiyone mayaloni na Mungu wa Elija ambaye tunamhubiri, Nyasaye no kamor kodi to nyalo chuno ng'ama jowuoro ma ok cham gire ma ok cham gire ma jawuoro miyi mwandune. Huyo Mungu atalazimisha hata yule mchoyo ambaye mali yake iwezi kuliwa akupe mali yake. Wawachni Wacha nikuambie, ne waduogo crusade kama mondo Nyasaye omiyo pesa mogero ot. Tulirudi crusade kama huyo mama amepewa pesa na ametengeneza nyumba, Ogo plasta sani. Anapiga plasta saa hizi. Nyasaye maratego mwayalo kani Mungu mwenye nguvu ambaye tunamhubiri, ok en ywak kende, sio kulia peke yake, pi wang' gi tiyone, machozi na kumtumikia. Nitie namba moko mag jochien mag chunje madalau Kunaye nambari ya mapepo ya kweli manyalo miyi thagri Nairobi gi certificate mar sikul e lweti. Yanaweza kufanya usumbuke na vyeti mikononi. Kata sama koro ayalo ni wuod Kingi, Hata wakati nahubiri hapa mwana wa Kingi, wan gi ja college, tuko na mtu wa college, ja college man gi diploma wa college ambaye ako na diploma, kaeto koka dhier madalau ong'engo ong'engo ni lake gi diploma no te Nairobi isesintrago higni 7. Alafu mapepo ya kwenu yamekutolea meno na hiyo digirii, umeteseka miaka 7. Kendo moloyo sama koro piny ochomoni, Tena wakati ambao tunaelekea, makoro mogo bech oingo sufuria, wakati unga bei yake ni zaidi ya sufuria, ka ok idonjo mimako gi Nyasaye tidok dala kawuono. Kama utaingia na utafute Mungu narudi nyumbani. Apako Yesu. Haleluya. Apako Yesu. Nimeshukuru Bwana. Nyasaye magolo dhier. Mungu ambaye anatoa umaskini. Kendo dhako dhako ma dhier oluwo dhako ma tije tek. Tena mama ambaye amefuata na umasikini ni mbaya. En dhako ma kata koketo chiemo piny ni dwa chiem osiko mana nyithindo ni an okombe moolana go chae no ok bi roma miyauru okombe na mar pop mar juala manyocha ng'iewo kikomba. Anasema tu hiyo kikombe ambayo mnanipea nayo chai haitanitosha, mnipe kikombe kubwa. Kendo wuod Kingi kikenda kinda dhako ma kotedo kuon to ong'wenyo kuon mogo othonje kaka igo othonje iaye nono. Tena ukioa tu mama ambaye akipika ugali anamega ugali. ugali kubwa, ningetoka bure. Ne kama kama dhier kuongo kedo go en kuonde moko. Wakati umaskini napigana napigana nayo namna hiyo, unga Kanyo mokete dhako jago oponje. Inaweka mama yule wa kumega ugali. Churi to keto gi sasia ma kata kama ji chiemo en be koseywenyo kuon. Churi koseywenyo kuon to koseloso kuon maber to okwongo okwongo go dhoge dasta gi kuon kamae. Okwongo go dhoge dasta. Bwana yako pia anawekwa, akishamega ugali anapiga dasta na hiyo ugali, anafanya hivi, anafanya hivi. Iluongo ni od ot ma jomodhier odake. Inaitwa nyumba ya masikini. Wachna dagi dhier e nying Yesu. Sema nimekataa hiyo umasikini. Wachna Nyasaye nyaka yawna dhoot Nairobi. Sema Mungu afungue njia. Iwinjo? Sikia, Adwa tieko Bwana. Nataka nihubiri. Aya andese matin Nyasach joka Yakobo ta adwa tieko chiwo. Wacha niongee kidogo kwa Mungu wa Yakobo. Uwinjo joka mama? Unasikia wenzangu? Nyasaye mitiyone. Mungu ambaye anatumikiwa. Ema biro gik kodi ma ibe ndalo moko ibed landlord. Na wewe pia utafika na ukuwe landlord. Kendo nyon pile chokruok ni wachi ni Nyasaye ok adibedo tenant Nairobi kana pok an tenant. Tena kanyaga chini useme sitashinda nikipangisha nyumba tena. Iwachi ni ka Yesu pok oduogo to anyiew landi go andani. Sema kabla Yesu kurudi nitanunua yangu pia. Wachna amen. Sema amen. Nikech wan gi jomoko ma gir noketo pilot pilot mane idonje isedak higni 18 pok ne idar. Joma biro kanyo ibinyiso niya, nyi idonjo nyoro, ibiro ariyo mana ka wan ing'e ni ne inwang'owa ka. Wewe umeishi hapo miaka 18. Wale ambao wameingia unawaambia kwamba wewe uliingia jana, utaenda utuache tu hapa. Kendo in in dhako ma kansela e pilot, kansela. Tena wewe ni kansela kwa hiyo plot. Ma emomiyo an samoro samoro dak ilandi machalo sikul baga kidak ilandi machalo sikul ma madho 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 madho. Ndiposa mimi huona wakataa hiyo plot ambayo inakaa kama shule. Hii ni mlango, hii ni mlango, hii ni mlango. Miti idho nyar nyuka jadhier. Na upate msichana ambaye ametoka kwa maskini. Okinyi osechiew pok opedho kombe, chieth nyathi pod ni poti e chuny dier ot. Asubuhi ameamuka hajaitandika viti, mafi ya mtoto iko kwenye kwenye kwa nyumba pale. Kitanda lich iwe ni gweno nyuole. Kitanda inakaa hali yake, unafikiria kuku anazaa hapo. Dhako ma kirado go gokinyi to iwe ni thunda dhi lwar. Mama ukikutana naye asubuhi unadhani titi yake inataka kuanguka. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. To ma emomiyo wayalo Nyasaye maloko nying ji. Ndiposa tunahubiri Yesu anayebadilisha watu. Nyasaye maloko nying ji. Mungu anayebadilisha majina ya watu. Wachna Jehova loke nyinga. Sema Jehova nibadilishe. Nyasaye loke nyinga. Mungu nibadilishe. Ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Mtu anaweza kutoa mali na iongezeke. Nyaka riemb gari ka Yesu pok oduogo e nying Yesu. Lazima uendeshe gari kabla Yesu kurudi. Igero ot manyuola ne e nying Yesu. Unajenga na ukoo aone kwa jina la Yesu. Wan ka gi chuo ma ne ne ka moro be ng'iya tayalo. Nyaka ne kaw nyar ng'ano Nairobi ka pok ni biro kata dalau nyathi to in ga abiriyo. Isiko isiko mane mina nyango mina nyango achiegni nyuomi achiegni nyuomi pod apimi. Ipimo ng'ama nigi nyithindo abiriyo. Wewe umepata bibi miaka 7 hujapata kupeleka mali. Wewe unasema tu ninakupima ninakupima mama nyango. Yeah. Usejiwi ni nyaka mina nyango kijuku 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 ni notegno kik iwit kijuku no mamitumba. Anakuambia mama nyango hiyo kijuku yako ni strong usitupe. Omera nyaka chuogo onego wawuogo. Hata wanaume tunaongea na wao. To ok wachna amen. Sema amen. Wachna amen. Sema amen. Ma pap miramo ni Nyasaye nyaka loko. Hii ndio uwanja unasema lazima Mungu anibadilishe. Wan gi chuo ka ma dikoro gisegero gorofa to gorofa manonego ger budhe ei malaya moro area 4. Tuko na wanaume wangekuwa wamejenga ploti lakini hiyo ploti iko kwa malaya area 4. Apako Yesu Ruoth. Haleluya. To nitie Nyasaye miyalo ma jamak lwet ji. Kunaye Mungu anayehubiriwa ambaye hushika watu mikono. Jakobo noringo dala gi ka Esau lawe. Jakobo alitoroka Esau akimtafuta. Wawach ni dala ka dala monyuole ng'ato nigi Esau mamare. Kila boma kuna Esau yake. To Jakobo oyombo Esau e lela. Na Yakobo akakimbia Esau hapo kwa hapo. Ineno lweny magoyo kama mabor amane kama nonyuoli dayo. Hiyo vita inayokupiga itoki mbali, natoka tu kwenyu. Ma emomiyo dhier nyalo miyo nyuolu nyuolu wagogni abich to gi yawuoyi ang'wen. Nyameru motedo karachuonyo thagore ma kinyiso nyathiwa olra siling 500 to nyiso nyathiwa an ema adwaro kuome 200. Ichak igochone nyameru nyameru motedo kak singli en ema koro thagore mini ichak igochone nyameru man gi chuore Mombasa. Chuore nye chuore nye kidio kidio muko tiende tichak igochone yani un un nyikwa joka thagris uneno ka joma thagore udak e thagruok meru be thagore owadu maduong' be thagore wayu be thagore kendo kech komako Nairobi. Tisiko mane chuny gi sani dakwang' ni gochne mama mondo okow bando. Maisha maisha beche tek. Jochiende mag dhier. Yaani unaweza kutoka kwa familia ambayo ni masikini, ambayo hakuna mahali unaweza kugeukia, kila mahali ni shida. Nyasaye dhi loso chwo moko e pawni. Mungu atatengeneza wanaume kwa uwanja huu. Dhier nyalo miyo iwuotho gi dichuo kia Nairobi to dhi dala. Umasikini inaweza fanya utembee na mwanaume ukienda nyumbani. Koko idho Bukinya kata Climax. Mumepanda Bukinya ama Climax, To kochopo kamibule ring'o na mukifika mahali wanachoma nyama, tineno ka iro dung'. unaona moshi inatoka, To ka chuori neno king'iyo kuma iro dung' gima ring'o to penjo ni ang'o ming'iyo koni? Na bwana yake akiona unaangalia huko, anasema nini unaangalia huko? To ka iloko gi kata iwinjo ka koko mane kane aya mahindi boil mahindi boil mahindi boil. Na ukiangalia pale unasikia haya mahindi choma, mahindi boil, mahindi boil. Onyiso ni min Obama kaw bando kata mar 50 bob oromo. Anasema mama Obama, chukua mahindi ya 50 hapo. Wayalo Nyasaye ma nyaka lok ngimani. Tunahubiri injili ambayo inabadilisha maisha yako. Ka ok idonjo Nyasaye, Kama hutaingia kwa Mungu, apako Yesu Ruoth. Ninashukuru Bwana. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Ting lweti malo wach Ruoth nyaka mak lweta. Inua mikono, sema Yesu anishike mikono. Ichungo no wach ni Nyasaye mak e lweta. Sema Mungu nishike mikono. Wach ni Ruoth golna yany. Sema Mungu nitolee. Owadwa dhier nyalo miyo nyaka ng'at ma ok onego yanyi yanyi. Umasikini inafanya hata mtu afai kukutusi anakutusi. Dhier nyalo miyo nyaka ng'at ma ok onego chayi chayi. Umasikini inafanya hata mtu afai kukudharau anakudharau. Wach ni Ruoth nadagi. Mwambie Bwana nimekataa. Nyithinda biro somo nying Yesu. Watoto wangu watasoma. Adhi gero dala manyuola ne. Nitajenga na ukoo waone. Ok abi thagora Nairobi. Sitateseka mjini. Eh, wach ni ok abi thagora Nairobi. Sema sitahangaika Nairobi. Abiro ne iwinjo pawo ne aduogo ne nyithindo go ayuka. Hawa watoto watoke, watoke. Nyithindo go duoguru bathe koni. Watoto watolewe kando. Adwa lamo ne joma dhi gero udi dala. Nataka uniombee wenye wanaenda kujenga nyumba nyumbani. Adwa lamo ne jomo jomo jochiende nonang'o ohala e lwetgi. Nataka kuombea wale ambao mapepo ililamba bahati yao. Joma nonang'o ohala e lwetgi momol orumo. Wale ambao biashara yao ililambwa. Apako Yesu Ruoth. Nashukuru Bwana. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Jowadwa mobet e Sakati ka. Wale wenzetu wamekaa pale ukingoni. Agombo ni sa mondo chopi mondo ibed e pavement mar odi koro a kanyo join jogi. Ninatamani wasaa ifike na wewe pia ukae kwako hivyo. Ninaomba ukuje pande hii. Kidong' kanyo to ok ibi yudo odi. Ma is prophetic word. Ukikaa hapa utapata nyumba. Hii ni neno la unabii. Chunguru malo kanyo tendo ibuogneuru kadwa lemo. Tokeni hapo, kujeni hapa, nataka kuomba. Adwa gwedhou e nying Yesu. Ninataka kuwabariki kwa jina la Yesu. Joma nie pavement ka e pavement buguru koni. Nyinyi mlio pale ukingoni, kujeni hapa mbele. Choruru ka choruru ka. Naomba msonge hapa mbele. Ae pavement. Toka huko nyuma. Apako Yesu Ruoth. Ninashukuru Bwana. Awacho ne sa biro mondo gibed e pavement mar odi. Nimesema masaa inakuja ambayo utakaa kwako. Amen. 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 Jochiende moketi nyaka e gope magolo sukari e duka. Mapepo yamekuweka kwa madeni ya kukopa sukari. Ni jachien oketi ma kata in gi pesa sukari kuota, nyanya kuota, chaka kuota, moga kuota, nyithindi bende na kuota, churi ninda kuota, iwuoya kuota. Mapepo yamekuweka kila kitu, sukari kuota, kila kitu ni kuota, hata bwana yako kuota. Nyasaye nyaka ket gik madongo e lweti nying Yesu. Mungu ataweka mambo makubwa kwa mikono yako. Kata obed jachien mamiyo kidwa dhi e salon irito yie wi dhako wadu mosewuotho go 2 weeks. Yie wi madung' onding punda. Hata kama mapepo imekuweka, ukienda saloni unangojea mama ambaye ametoa yake, ambaye inanuka mgongo ya punda. Inyiso ni mina nyango yie wi no pod ber miya idhi losna 41. Unasema mama nyango, hiyo yako bado ni mzuri, nipeni ile tengeneza kwa kiwango. Wach ni kuom nying Yesu an abiro ng'iewo pis kenda gi pesana. Sema kwa jina la Yesu nitanunua yangu. Pamene Yesu nyaromo. Pigia Yesu makofi. Wadagi dhire pauni nying Yesu. Tumekataa umasikini kwa uwanja huu. Kata ibed dichuo Hata uwe mwanaume, madhiro oketi wuotho gi wach achiel matiek 2 years ka wach pok iloko. Umasikini imekuweka unatembea na viatu miaka miwili. Suk seche ma kigonyo kidonjo e ot kapet kiwinjo awinja ni ji donjo udhi gi wadu kamoro to uchopo to yudo ni odni ji gonyo wuoche we dhoot. Mapepo imekuweka ukifika kwa nyumba usikie tu watu wanatoa viatu wanawacha kwa mlango. Kiparo apara kaka soksi ni to soksi umi duong' chalo wach madwa mondo ng'ato tiwacho awacha ni nyaka bed ni simu moro dwaro adok. Ukikumbuka tu kutoa viatu unasema simu inalia ni kama mtu ananitafuta, unarudi. Adwa lamo Nyasaye manyalo gwedho nyaka jomodak e gorofa. Ninataka kuomba Mungu ambaye anaweza bariki hata wenye wamekaa kwa hii gorofa. To ok wach ni amen. Mkutano sema amen. To ok wach ni amen. Sema amen. Mondo kik idagie gorofa. Yesu Kristo. Ili usiishi kwa nyumba ya mtu miaka 10 kwa ghorofa, na wewe pia hizo miaka 10 Mungu akupee kwako. Hey, pamene Yesu nyarombo. Pigia Yesu makofi. Nipe Nyasaye mak lweti. Wewe pia Mungu ashike mikono yako. Amen. Amen. Kata ibed nyar wegi mane itedo ne dichuo mane ok uwuoyogo. Hata kama ulioleka kwa bwana ambaye hamkuongea naye, Noyudi gi nyithindo ariyo. alikupata na watoto wawili, Ma nyathi machiel nyathi manyako ichako misel. mtoto msichana umeleta msele, Ma nyinyuolo chien ichako biden. ya pili ukaita Bidel, Kokirenjrigo niwayo niwayo mana ng'ato Dandora kumidakeno. ukaambia shangazi yako tafutie mtu hapo Dandora. Koka wayu oyudo ni nyathi okewo gi moro odak Dandora ka madwar ng'ama nowe tike ma tike otimo raund iwe ni Kasarani onyisi ni winjo nyathi nyamera bas miidho ni dhi teri nyaka dho Dandora kiloro alora dho Dandora kanyo ibiro yudo kochung' kanyo gi jaket marabuor to keto mask e dhoge. Pepo imekuweka ya kwamba unaenda unaambiwa na shangazi yako, enda tu utapata huyo mwanaume amesimama na ndevu ameweka mask kwa midomo. Koka dhier komiyo nyathi ma nyako nyuol dalagi en gi nyithindo ariyo mogwal gi tek omera dhier puonjo nyathi onene na ng'ama pok onene ni baba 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 omera ok ong'i kata nyathini no nyaka wang' uchop ot. Huyo masikini anafanya ukizaa kwenu, huyo mtoto wake anaita kila mtu baba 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 baba. To kata obed dhier momiyo in gi nyithindo abich to moro ka moro nigi wuon-gi. Na hata ile ni umasikini umezaa watoto tano na kila mmoja ako na baba yake. Moro ne inyuolo gi Mukamba ichako Misioka. Mwingine ulizaa na Mukamba umeita Musyoka, Machielo inyuolo gi Mluya ichako Habakuk. mwingine umezaa na Baloya umeita Habakuku, Machielo inyuolo gi Jakawa Bwai ichako Sam. mwingine na kwa Bwai umeita Sam. Gin nyithindo ma rembgi opogore ma koket kuon piny ni dwa chiemo to nyathi ka nyathi ng'wenyo kuon kaluwore gi remb ng'ama nonyuole. Ni watoto umeweka ugali chini, kila mtoto anachuna ugali kulingana na damu yake. To kata in e hali no, Hata ukiwa kwa hiyo hali, ayalo Yesu machoka. ninahubiri Yesu anayeokota. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Ting' lweti malo wach ni Ruoth mak lweta. Inua mikono, sema Yesu nishike mikono. Wach wach mondo wach ni Yesu mak lweta. Sema Yesu nishike mkono. Wach ni Ruoth ket mwanda e lweta. Yesu weka mali mikononi mwangu. Wach matek ni Yesu ok atho kadhier. Sema Bwana, sikufi nikiwa masikini. Nyaka igolna wich kuot ga yany. Uniondolee umasikini na matusi. Ting' lweti malo lemo. Inua mikono, ninaomba. Uwinjo jo Dandora. Sikia Dandora, Ka Yesu pok oduogo kawo kanisa. kabla Yesu kurejea kuchukua kanisa, Bed gi yie project ni ma jochung' nodhi chako wuoth. je, una imani ya kwamba unatembea? Bed gi yie biro puonjo nyithindo. Kuwa na imani utafunza watoto. Hey, bed gi yie tich misemanyo no dhoot dhi yawre. Kuwa na imani, hiyo kazi milango inafunguka. Ohala no kata en bulo bando we chayo. Hiyo biashara hata usidharau. Aseneno jaadiera mochake bando mogero gorofa. Nimeona watu wanaotumia wanauza mahindi wamejenga ghorofa. Wadwa lamo Nyasaye wuod Kingi. Tutaomba Mungu mwana wa Kingi Kod gima nie lwete miwacho ni injili ne dwa chungo. na chochote mawe kwa mikono waseme simama na injili. Ji oseketho mwandugi ka juke no duoko onge. Watu wameharibu mali na wana mali. Oh, Mungu wuo mama. Oh, Mungu mwana wa mama. Chuo nyocha dhi Zimbabwe to ng'ado tiendgi mondo giyud pesa. Wanaume walienda Zimbabwe, miguu inakatwa wapate pesa. Nitie Nyasaye magwedho ji ma ji niang'. Kunaye Mungu anayebariki watu. Ting' malo. Ina mikono yako. Adwaro jomoko madwa chung' gi injili ni. Nataka watu watasimama na injili. Wego gino matin. Usipige kidogo. Ting' lweti malo. Ina mikono juu. Adwaro lamo ne jomoko manok Nataka kuomba na watu wachache madwa chung' gi gima watimoni. wao watasimama na hili injili. Gini wadwa time Nairobi mangima. Hii kitu unafanya Nairobi yote. Next week wan Komongo. Wiki inayokuja tuko Gomongo. We want to transform the whole community of Komongo with the power of the gospel of Jesus. Nataka kubadilisha Gomongo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bed achiel kuom financier of this move. Kuwa mmoja ya wale ambao ni wafadhili wa injili, And your life shall never be the same again. na maisha yako itabaki jinsi ilivyo. Kendo wacho ni gini kidwa timo. Nasema ukitaka kuifanya, Tim gima kitimo to chalo gima in be gino hinyi. fanya kitu, ukifanya tu unasikia inakuumiza. Adagi Nyasaye ma kitiyoni titiyoni gi gimodong'. Nimekataa Mungu ambaye unamtumikia na mabakio Modong' no we. yaliyo mabaki, wacha Idhi tere kanisa. peleka kwa kanisa hili. Amen. Amen. Kendo pawo ni ok abi lemo ni Nyasaye ok alem kaka kamano Nyasaye ipar joma ok ogolo ipar joma ok ogolo lamo mar paro joma ok ogolo go mano ok alam ga mano dhi wach ne dang' ulemni. Injili ya kuwa Mungu bariki wale wasijua wajujatoa hiyo maombi zifanye ndo nyanya yako atakuombea. Ndiko wacho ni gima ng'ato chiwo Maandiko inasema kilichotolewa na mtu ema yawnde yo. ndiye inamfungulia njia. Aneno ka chuo moko Nyasaye dhi loko ngimagi Nyasaye dhi ting'o malo joma chuo. Kuna Kuna wanaume Mungu anaenda kuwabadilisha maisha yao hapa. Kendo haleluya. Haleluya. Adwaro jomoko mondo ochung' gi chokruok ma Mumba olosoni. Nataka watu wasimame na injili ambayo Mungu ametengeneza. Machungi siling 1000 nyaka siling 10,000. Wanaosimama na 1000 hadi 10,000. Adwaro jomoko mapuonj wang'ni ne. Utaona, Wang'ni ne. utawaona hapo. Owacho ni adwa golo siling 1000 asirogo injili. Anasema nataka kutoa 1000 ninashirikisha injili. Kata obed ng'at achiel wang' ne lemne biro timone. Hata we mtu mmoja nitamuombea, atashuhudia. Ok wacham pesa wa support ko chokruok mar injili. Hatukuli pesa, tunahubiri na injili Chokruok kwa lweti kama Yesu. na mikono hivi kwa injili. Adwa lamo kod jomoko wacho ni adwa support injili nigi siling 1000, siling 2000, siling 3000. Nataka kuhubiri, kuomba na wale ambao anasema natoa 1000, 2000, 3000, 5000. Ng'ama chiro mako no mumi bi mbele kadwa lamo. Huyo mwenye ujasiri akuje hapa mbele, Wacho ni adwa support injili. anasema nataka kusupport injili. Bi momi bi kadwa lamo kodi. Kuja hapa, nataka kuomba nawe. Iwacho ni injili nadwa siro gi pesa na. Unasema injili nataka kuifadhili na pesa yangu. Ere dichuo kata dhako ma jachirudo. Wapi mwanaume ama mama? Kuja. Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye wuoyo kod ji ka. Nyasaye anaongea, Mungu anaongea na watu hapa. Nyasaye wuoyo gi ji madwa chung' gi injili. Mungu anaongea na watu watasimama na injili. Wacho ni injili nadwa support gi mwandu na. Anasema injili nitatoa mali yangu. Ere jachir moro wacho ni injili adwa golo paro. Wapi huyo mjasiri anasema hivyo? Bi abia kod chir, wadwa lamo kodi. Kuja, tuna ujasiri, watakuomba. Bi, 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 wadwa lamo kodi. Kuja, kuja, kuja na nakuomba. Iwacho ni injili na support gi mwandu na. Unasema injili natoa mali yangu. Jodandora, Watu wa Dandora wawuoyo gi chir nikech wang'e gik ma Nyasaye timo. tunaongea na ujasiri, tunajua Mungu. Apako Yesu Ruoth. Ninashukuru Bwana. Amen. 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 Ka go kela simba kacha chakunga chungi 1000. Mia sita. Leta simu yangu hapo kwanza nilipe 1000. Kana yalo Nyasaye matiyo ne taneno duokone. Ninahubiri injili ambayo natubiria, naona majawabu. Yiniwene kayalo ta kayalo to katine Yesu. Wewe unapigia nikihubiri, simtumikii Bwana. Kelo simba kacha dwa tiyo ne Nyasacha Paulo. Leta hiyo simu, nataka kumtumikia Mungu kwa uwanja huu. An ma the first day mabiro ka atimo ta a. Mimi kwanza nafanya, natoka Twalweti kama ni Yesu nyarobo. na mikono kwa Yesu mwana Mungu. Nyasaye mosemako lwete nyim injili. Mungu ambaye amenishika mikono kwa watu. Wow, duogo dok ni simba. Oh, utukufu kwa simba. Asechung' kod siling 1000 na support kugini. Nimesimama na 1000 nataka kuisupport. Be nitie ng'ama nyalo support injili ni kata gi siling 500. Kuna mtu ataisupport na 500. Mawacho ne dwa support gima jogi timo ni ami Anasema agol pesa na injili. Nasema nataka kusupport na 500 kwa injili na ifadhili. Ere jachirno? Wapi huyo mjasiri? Jachirno ere? Ako wapi? Ere jachirno? Wapi huyo mjasiri? Bi boma neno ka Nyasaye osemulo japolo. Ninaona Mungu ameguza yule mtu wa mbinguni. Onge ng'ama tiyo ne Nyasaye ma Nyasaye biro chwako. Hakuna mtu anamtumikia Mungu ambaye Mungu atamwacha. Wawacho ni jotich Nyasaye man ka. Wacha niwaambie watumishi ambaye wako hapa. Kidwaro huduma ni odonge to ket mwandu ni huduma mar machalo kaka pap kama. Ukitaka huduma yako iendelee, weka mali yako kwa huduma ya injili. Jaduong' bika, bika nying Yesu. Mzee, kuja tu hapa kwa jina la Yesu. Lweti malo ni Yesu Nyasaye. Kwa mikono yako kwa Yesu. Ne ng'ato gol pesa ne ndalo kech. Ukiona mtu ametoa mali yako wakati wa njaa, Nyasaye nyaka ane malo. Mungu mpaka muinukie. Gino kete kata piny, gino kete Hiyo kata piny. kitu weka tu chini. Apako Yesu. Nashukuru Bwana. Ting lweti malo ne Yesu. Ina mikono kwa Yesu. Rimadi ni japolo. Ina mikono kwa huyu mtu. Rimadi ni japolo. Ina mikono kwa huyu ndugu. Adwaro jomoko ma jo tim japolo ka. Nataka watu ambao wanamuunga mkono hapa. Ere ng'ama wacho ni injili ni achungo gi mwandu. Nani anasema injili nasimama nayo na mali? Mwambie mondo ibi nying Yesu Nyasaye. Kuja haraka kwa jina la Yesu. Rimadi kane japolo achako lamo ne japolo. Ina mikono ninaomba na mtumishi. Jehova erokamano. Bwana ni asante. Nyasaye mar ono. Mungu wa miujiza. Lwedo machiwo ne injili. Mikono inayotoa kwa injili. Opogore gi lwedo machiwo ne juoke. Tofauti na mikono inayotoa kwa waganga. Opogore gi lwedo mang'iewo kirede mag kong'o e pache. Tofauti na mikono inayotoa vikiredi kibaya mabewa. Duoko dogni nikech jali. Utukufu ikurejee kwa ajili ya huyu. Osiro mondo injili ni yal Dandora ka nyaka Nairobi. Amesimama injili hubiriwa hadi Nairobi. Nyithindo kik chand gima chamo. Watoto wake wasipungukiwe. Odog dala kogwedhe kendo obed taon ka kogwedhe. Arudi nyumbani tena akae hapa mjini akiwa mbarikiwa. Eh, Nyasaye maratego. Oh, Mungu mwenye nguvu. Japolo Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki sana. Eh, duong' odog ne simba. Tukufu kwa simba. Ere ng'ama chielo? Wapi mwingine? Apako Yesu. Nashukuru Bwana. Kawacha wacha simba isekelo na wuon mama. Umeniletea simu. Yaw simo no, yaw simba no. Fungua hiyo simu, fungua. Fungua simba no yawre. Gini wadwa tiyo nyaka jower te. Tutatumika hadi waimbaji wote. Onge ng'ama do. Kuna mtu anabaki. To duoka pako Yesu. Oh, Bwana sifiwe. Ng'ama dwa ni Nyasaye otere oreya moro. Yule anataka Mungu ampeleke kwa kiwango kingine, Nyaka obed ng'ama jatich. lazima awe mtoaji. Adwaro jomoko madwa miya siling 200. Nataka watu wanayelipia 200. Gidwa sirogo injili ni. Nataka kusindikisha injili. Bi piyo adwa lamo ne Nyasaye. Kuja haraka, nataka kuomba Mungu. Wacho ni injili adwa siro, adwa siro gi pesa na siling 200. Sema injili, nataka kutoa 200. Nyasaye osekelo dhakoni. Mungu ameleta huyu mama. Bi piyo piyo nying Yesu Nyasaye. Kuja haraka kwa jina la Yesu. Bi piyo piyo nying Yesu Nyasaye. Kuja haraka kwa jina la Bi Yesu. piyo piyo nying Yesu. Kuja tu haraka, Churi kare dho platform ka. kuja tu hadi haraka. Kama wacho ni injili ne adwa siro gi pesa. Sema injili, nataka kutoa mali yangu. Agolo siling 200 asirogo injili. Toa 260 za injili. 200 ne ka mon go biro tuzi go. Kuja tu haraka, wamama wanaume, kujeni. Omera ok ni chal chiemo e mesani. Hautakula kwa meza yako. Nyasaye ogwedho dichuo ni Mungu omera. abariki huyu mwanaume. Eh, Nyasaye ogwedho jogi. Mungu abariki hao watu. Eh, Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Apako Yesu ruoth. Ninashukuru Bwana. Nyasaye ogwedho dhako cha churu Mungu nyithindo abariki gi. huyo mama. Churu nyithindo gi kacha. Watoto wasonge, watoto wote wasonge. Ikuru tiyo ne Nyasaye gi mwandu. Watu wanatumikia Mungu na mali. Rie kalamu Yesu. Ina mikono ahubiri Yesu. Rie kalamu Yesu. Ina mikono niombe Mungu. Kaeto wachomo remb Yesu jatelo. Kisha tunaelekea kwa damu ya Yesu. Rie ka walamo Nyasaye. Ina mikono tunaomba Mungu. Ondik e muma ni chiw to nochiwni. Imeandikwa ya kwamba atakutolea. Oganda ni ok odhi ka juogi ma sani ji odhi nyaka Nigeria. Sitafanya waende kwa waganga, watu wameenda kwa waganga dada Nigeria. Wayalo wach ni kwachung' wach ni ka ok wauso pi to ok wauso mauta. Tumehubiri injili bila kuuza maji na mafuta. Wayie ni idaki wach ni ng'ama otimo wach ni ibedo jakore. Tumekubali ule anayetenda neno lako unakuwa upande wake. Agwedho tich lwete. Nimebariki kazi ya mikono yake. Agwedho lwet dhakoni. Nimebariki huyo mama. Iparo nyithinde gi ode gi chungo. Kumbuka watoto wake na bwana yake. Ayiecho kalatas mar struggle ni. Nimerarua makaratasi ya shida. Agwedho dhakoni. Nimebariki huyo mama. Asetamo lwenje Nimekataza vita mag pom lawi. ya vita zote ambazo zinawakilisha. Yesu. Kwa hiyo Yesu, Duong' odog ne jatelo. tukufu kwa Yesu. Ibigwedhe ka e ndala kendo. Baba ubariki akiwa nyumbani na akiwa. Hey, Nyasaye maduong'. Mungu mkubwa, Mak lwet dichuoni. kumbuka huyu Mak mtoto, lwet dhakoni. kumbuka huyu mama. Mungu, Ket e lweta ka. weka kwa mikono yangu hapa. Ket e lweta ka. Namba simu. Namba simu. Namba ya simu, Namba simu. namba simu, Namba simu. namba simu. Nyasaye mondo ogwedhu joka mama. Mungu akubariki sana. Awinjo teko Yesu. Nasikia nguvu ya Yesu. Adwa lamo ne joma chuk injili nigi siling 100. Nataka kuombea watu wa 100. Bi piyo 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 nying Yesu Kristo. Kuja haraka kwa jina la Yesu. Bi mondo iket lweti e kendo mi injili nitie. Kuja weke mikono yako kwa jiko la madhabahu. Joma chung injili nigi siling 100 gi siling 50. Wale wa 150, Bi piyo piyo nying Yesu Nyasaye. kuja haraka kwa jina la Yesu. Guri kiki ketane ketane wend cha sama sama koro gikelo. Weka weka ile wimbo wanapoleta. Piyo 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 piyo. Kuja haraka haraka haraka. Piyo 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 piyo. Kuja tu haraka haraka. Nyasaye ng'ato biro ne kod gimomulo chunye. Mtu anamtumikia na kila ambacho kimemgusa. We timo gimodong'. Usileta mabakio. Nyasaye ogwedhi nying Yesu. Mungu akubariki. Ting' lweti malo ne Yesu Nyarombo. Ina mikono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu Nyarombo. Ina mikono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu Nyarombo. Ina mikono kwa Yesu. Yes, osebedo ready. Niko tayari. Ting' lweti malo ne Yesu. Ina mikono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Ina mikono kwa Yesu. Teko mar gweth wuotho ka. Mungu itashuka. Nyasaye nyaka yaw ni dhoot. Mungu mpaka afungue milango. Nyasaye wuod Kristo. Mungu akubariki. Keta lweta ka. Weka kwa mikono yangu hapa. Keta lweta ka. Weka hapa kwa mikono. Nying Yesu ja Nazareth. Jina la Yesu. Nying Yesu ja Nazareth. Jina la Yesu. Nying Yesu ja Nazareth. Jina la Yesu. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki. Agwedhi gi odi. Nimekubariki. Agwedhi gi nyithindi. Nimekubariki na watoto. Agwedhi gi dalani. Nimekubariki na kweli. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki. Agwedhi gi nyithindi. Nimekubariki na watoto. Agwedhi gi nyithindi. Nimekubariki. Agwedhi gi odi. Nimekubariki. Agwedhi gi nyithindi. Nimekubariki. Agwedhi gi odi. Iwe na nyumba yako. Agwedhi gi odi. Nimekubariki na nyumba yako. Wewe kuja tu. Gima Nyasaye oketo e lweti ni gima Kwa sababu Mungu amekupa leta. Nimekubariki na watoto. Wale wamepewa. Wale wametoa. Usichiwe nafasi. Kila mtu acha nafasi. Gima Nyasaye oketo e lweti. Mtu yote Mungu ampea. Gima Nyasaye oketo e lweti. Kwa sababu Mungu amekupa. Nyaka joma ni mabor. Yule anayekubali. Nyathie nying Yesu. Peana kwa jina la Yesu. Nyasaye ogwedhi nying Yesu. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi nying Yesu. Mungu akubariki. Mia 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 mia. Kuja tu, kuja tu. Nyasaye ogwedhi nying Yesu. Kuja tu, kuja tu. Mia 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 mia. Kuja tu haraka haraka. Mia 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 mia. Kuja tu haraka. Asegwedhi. Mungu akubariki. Asegwedhi. Mungu akubariki. Usibaki. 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 Kuja haraka. Kuja haraka haraka. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Usibaki. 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 Kuja kwa jina la Yesu. Kuja kwa jina la Yesu. Wacha tu yakuje. Wacha tuwalete mali. Tukufu kwa Bwana. Tukufu kwa mwenye nguvu. Mungu akubariki. Kuja tu. Kuja tu. Usekelo simba. Umeleta simu. Sayawe. Wewe fungua. Leta tu, leta tu, leta. Leta tu, leta tu. Yesu Lwete malala Nyasaye. Ila mikono yako. Aya, ting' badi malo kama walamo. Inua mikono yako juu namna hii tunaomba. Erokamano kuom teko kod odhiambo. Asante kwa nguvu na jioni. Jogi osetiyo ni Nyasaye mangima. Watu wako wamekutumikia Mungu aliye hai. Wach misewacho mondo odhi kodgi. Neno ambao umenena iende pamoja nao. Iwacho ni wanatini Umesema tutakutumikia. to in to in igwedhwa. Wewe naye utatubariki. Jogi osebiro gi misango kendo gisetiyo ni Nyasaye. Wamekuja na dhabihu, wamekutumikia Mungu. Yie mondo igwedh tich lwetgi. Wacha ubariki kazi ya mikono yao. Pesa gi owuoke mondo odogi. Mali fedha zimetoka zinaendelea. Mondo imigi gweth maka Jakobo. Peana baraka yako Yakobo, Mondo gine tekoni kuom tich ma gisetiyo. iwe nguvu katika kazi ambayo umefanya. Ibiro timo neno kaka jadolo osewacho. Watatoa ushuhuda jina ambao kuhani amesema. Erokamano kuom wachni mangima. Asante kwa neno lako lililo hai. Nyasaye ma kowacho to timo. Mungu ambaye akisema Yie anatenda. mondo itimnegi e miechegi Nyasaye. Wacha watendee kwa maboma zao. Nigi jaricho ma jaketh mwandu. Ushike maadui ambao wanaharibu mali. Obed tuo machalo Nyasaye yie mondo imak. Iwe magonjwa ambayo inakuja Mungu. Yie mondo gine tekoni maduong' e kit ngimagi. Wacha uone nguvu yako kuu maishani mwao. Wach ni amen kipamo ne Nyasaye. Sema amen unapopigia Mungu makofi mazuri. Erokamano. Asante. Amen. Pamne Yesu lwedo, pamne Yesu. lwedo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pamne Yesu kendo mokalo kanyo Pigia nyadichiel. Yesu tena namba imeshinda hapo mara Goye nyingine. sigalagala ne Nyasaye Basi mondo. shangwe na vigelegele kwa Mungu. Nyasaye mondo ogwedhu koro gol giuru agola ka pamne ambiyo mowadwa. Mungu Ambiyo wuod abariki. Kano. Pigia Mungu ambio maana Ji adi mawacho na ambiyo chako duogo yale Yesu ka. Wangapi wanasema ambie arudi ahubiri Yesu tena mara nyingine tena. Pod wabiro duogo Dandora ka kawuono ka chokruogni. Wuod mane ichake modeko ne koko mako yamo. Ndugu yangu ulianza kama imechelewa. Ona Gini ber imeshika ma vizuri. kichako ne jogi wuok tich. Inastahili uanze naye kitu siku ya Jumatatu Tigoye nyaka Jumapil ka gima wadonjo wuok tich. Inapelekwa mpaka Sunday ni kama tunaingia Ji Monday. adi mawacho ni wamiel ne Yesu rabi kendo. Wangapi wanasema tumchezee Yesu nabii mara nyingine tena? Gonja bathi ni final kawuono. Ambie jirani yako ni ure ure leo hii. An be aneno ka ugwedha, Nyasaye mondo ogwedhu. Acha pia mimi nimeona mmenibariki, Mungu naye wakubariki. Omera gira ni, gira mana loso ni, gira ni, ji dhi kuom ajuoke, ato gira mana loso ni. Hiki Nalose, changu jameni. nyaka nadonji e ministry ni, Wakati kawuono gi niingia kwa higa utume, apar. ni miaka Aneno, 10. gini aneno ka tiyona. Naona inanitumikia. Jothurwa Nyasaye mawero ni, ng'ani tiyona. Mungu ambaye namuimba huyu ananitumikia. Nyasaye ni juma mokalo nomiya gari manyien pa. Huku iliyopita alinipa gari mpya. Mumbo wuod Kadongo penjogi ni gunda mane be ung'eyo ni dala Meri nyokelono mane dala gi wuod Kingi. Wengine wanajiuliza kwamba ni boma gani iliyoachwa. Hiyo boma ya Meri mwana mwana, mwana binti wa Mane Okello. momiyo Hiyo ndio awacho boma ya ga. kina mwana wa Kingi. Mane momiyo awachoga pile ni lam ne wasiki mondo gine gik madongo ma ruoth Ndio timo. maana huwa anasema ombea juu yako waone vitu vikuu ma Mungu anakutendekea. Joma noyanyowa kawuono wigi okuot dabal ma ng'ama nyalo wuoyo onge. Waliotutusi leo hii wako na aibu, hakuna atakayeongea tena. Nyasaye misetiyo ne osegwedhi kendo higa ne kigowe titimo neno kuom gik madongo ma Mungu Nyasaye. ambaye amekutumikia lazima akubariki mwaka hii, kama tunamaliza lazima uone mambo Lweti makubwa malo ipamne yanakutendekea. Yesu igo sigana Mikono yako maduong'. usiku Yesu, apige shikalakala vizuri. An gi jower moko kaka pok aonjo wer matin, adwaro mondo owadwa Wycliffe Oruko bende aneno kodonjo ka gi ng'uono. Pam ne jadolo e nying Yesu Ameingia Nyasaye. hapa na neema, Adwaro mondo giidh wi pulpit ka. nataka wapande hapa juu. An gi nyamera ni pok opako Nyasaye bi ane. Niko na huyu dada yangu hajasifu Mungu, Ok ang' nakale ma ok amiye thuolo mower ka. sitamruka kama hajanipatia nafasi Ok ya in siku gi hapa. wer mama. Siko na nyimbo An ok an jadolo mawuor mang'iyo jower moko koniya. mimi, ni si kuhani mchoyo ambaye anatazama waimbaji wengine anasema ya kwamba Lok mos wedhi piyo. Ok an jawer mosiko ne jower matindo. mimi Ni si mwimbaji. Ah, ah, mi ng'ato maik we loko gino piyo piyo kamano. Gigi loko mos mos. Pam ne jadolo. Amen. Jadolo osemako yamo, osemako mach. Amen. Onge ga ng'ama iluongo ni upcoming artist. Ng'ato ang'ata ma Nyasaye owiro rome nyime, onge ng'ama tin kata ng'ama duong'. Hakuna mtu mdogo ama mkubwa, yule ambaye amepakwa wanatoshana mbele ya Mungu. Jower machako wer kawuono adwa golo wach moro e dhogu, wach moro mwasiko godo asika, upcoming artist. Ina ina upcoming artist higni 10 pod ina ina upcoming artist wechego nyaka wae nying Yesu. Waimbaji ambao wanasema ya kwamba sisi ni upcoming miaka 10 bado wewe ni upcoming, hiyo maneno lazima tuache. Nyasaye kwa jina la Yesu. kosewiri in gi ratiro mar wer e nyime ma kata ng'ama ochung' wer gi thuon. Kama umepakwa na Mungu, wewe uko na haki ya kusimama na kuimba mbele ya Mungu. Minauru Imba nyamera ni kusifu. microphone mondo odhiale Yesu ne. Chukua kipaza sauti kusifu Mungu Yesu. Kendo ok apimne time kaka owero, owero Yesu. Miye microphone. Okay, Bwana asifiwe. Opakuru Ruoth. Nyinga Betty Rolex kata Mama Tilian. An ja Kisumo karateng' ma okenda wendo son. Adwa wero wer ma wacho ni Yesu okonyo oganda. Bwana Yesu asifiwe. Aya timna fwana uru kamae. DJ wadhi. Aya wamielu ramielo wamielu ramielo ne Nyasaye. Yesu konyo oganda Jehova ber yawa. Ono Yesu konyo oganda Jehova ber yawa. Matinde wuothelela. Nyasaye, pamne Yesu. Nyasaye mondo ogwedhi. Ori aoya bolori abola kaka ibolorino. Nyasaye biro teri mabor, kik wiyi chak chikore. Olam alama Nyasaye, Ruoth biro teri. Awinjo ka wendino, wendino en wer mamulo chuny. Ji adi ma nyakono ogwedho? Ni wangapi wamebarikiwa? Ok ipamne mar jiwe, pamne mar Hebu pigia jiwe. makofi ya kumhimiza. Jomobolore e nyim Nyasaye Ruoth ting'o malo. Walionyenyekea mbeleni mwa Bwana An Mungu koro awainue. kutoka ka kawuono kon jabathi niya, wadwa goye matek kendo gini koko moko. Ambia jirani yako ya kwamba ndio imeshika. O batha ka an gi Mumbo wuod Kadongo, Mumbo nowero ga wer moro niya, Jehovi berna, Jehovi berna, Jehovi berna jatelo, Jehovi berna. Timbeni long'ona, timbeni long'ona, timbeni long'ona jatelo, timbeni long'ona. Jehovi berna, ling' komondi wuod ma. Ok ipamne Mumbo, pamne Mumbo macha ne en pasta, to sani koro jawer, pamne Mumbo. Amen. Haleluya. Fwana kama. Hebu nifanyie namna hii. Awe wer mane ya. Niimbe nyimbo gani? Kweli sauti ya Bwana yashinda mamlaka sa. Okaona ba, jadolo okaona ba. Aya timne ande jadi ma nigi simo ka. Wangapi wako na simu hapa? Ng'a nigi simo ting'na lwete malo kama. Inua tu mikono yako juu. Yaani uonge simbe.